prayo kod abiriyo mar dwe mokwongo wako Januari, wakoe gi mahu kendo wakoe kaendi madwe mani koro en tero buru lich mokogo Januari mondo odhi owewo yue nikech korwa nothung'o ma kaka watimre gi Januari ni endi onge. Nyinga en ni Okello, en chenro mar nonro mar Oboke. Antie kod Oboke adek kaendi kaka pile Daily Nation, Oboke mar The Standard kod Oboke mar The Star. Oboke mar The Daily Nation wacho mantie kaendi inside Uhuru and Mudavadi fallout. Ma inyalo winjo matut kuom gino ma kono miyo Mudavadi kod Uhuru Kenyatta ne jokethore e weche giki mag siasa ma koro ne Mudavadi odhi ir William Ruto. Confidence trace parting ways to January last year when a promise was reportedly made or hint to drop that the ANC leader was President Kenyatta's choice for successor. This was followed by a change of political fortunes for the former vice president, but only for a while. Mudavadi ne paro ni Uhuru Kenyatta bro kawe ka ng'ane ndo bende bedo ni koro ni en ma odhi kawo kare. En wach malich ahinya. Koro Ruto nyoyudo mano endo Mudavadi koro rach ni Uhuru. Gin weche mag siasa. Ruto nets big fish as new alliance hits campaign trail. Deputy President William Ruto ANC leader Musalia Mudavadi and Ford Kenya Wetangula yesterday officially held their first rally together in Nakuru. Nye en mano endo rally malich ahinya manyotimre e gwenge go mag Nakuru. Kawadhi nyime. Why Mudavadi fell out with Uhuru koro inyalo some maber ahinya to Oboke ni mar ang'wen. To Oboke ni mar abich wach mantie ni Ruto Mudavadi first joint rally. Sani koro Ruto gi Mudavadi nye nitiere mano endo e rally gi mokwongo mano ma koro nye gitimo e gwenge mag Nakuru. Kiny be gintiere Bungoma e weche go mag sero ombulu. Kang'yo kaendi, Uhuru Raila claims Senate victory as party's bill sailed through. Maya wach koro nitiere sani kidwa mondo ming'e ni sani endi koro jomane chungi azimio koro odhi kadho. Osekadho koro Uhuru bro maketo lwete koro bedo chik ni koro sani ndika intiere buche dundo buche mantiere bwa azimio ngeni idhi walu kamora achiel odhi bedo akirikiki. The Senate last night adopted the Political Parties Amendment Bill 2021 in a chaotic session that was marred by name calling, shouting and occasional insults, pitting lawmakers allied to President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga against those of DP William Ruto. Ne gidhinya kasa deko tien sama ko ne gikadhe. En wach malich ahinya nikosa niendi koro ne gino kadho. To ng'ur ne ng'eny, ywak ne ng'eny, nduru bende ne ng'eny kanyo endo. Ka wadhi nyime, 1 in 10 police officers has mental health issues. Ma wach mantiere sani obila kino obila kama obila par nitie achiel ma otambi wiye samoro leng're kata nitie gima thage. Nitiere gima thage e pache manyiso ni nyaka onego timne nonro matut mathieth mondo mi okonye. En wach malich ahinya. Bende isekawo ombulu mari in kama intiere no endo samoro achiel kachiel kodi kama indi bende isekawo ombulu mari. Kapo ikawo ombulu mari dhi mondo mi ikawo ombulu mari ma mondo mi ikri kaka jago kura. How patients suffer under the charade that is NMS hospitals. Officials in the hospitals say they have been warned against revealing the challenges they are facing. Maya wach makoro nitiere kaendi. NMS wacho ni koro joma dhi kuondego iko mag thieth mag NMS ani koro nena chiedh nadi malich ahinya. Somo ni to Oboke ni mar 12 mondo koro iyud matut ewi weche go eko sama donjo e weche mageki magin gin mageko magin pa josomo kod jondiko gin magin tie kaendi ano kaendi ka government kata manene piny owacho ma Vihiga olendo kaendi hindora mamondo mikoro yud tich to ng'ene kata ng'ikony. I backed Raila for the goodies but I'm with the Ruto states Njuki. Makoro technology. I backed Raila for the goodies but I'm with the Ruto states Njuki. Governor to defend his seat on UDA Alliance Party ticket. Mane wachimantire. Governor Mudhomi Njuki has finally cast aside his mask per his words and declared his support for Deputy President William Ruto's presidential bid. He will also defend his seat on UDA party flag. He, however, faces a tough battle with the Senator Kithure Kindiki, who is DP's close ally in the UDA primaries. En wach mateka nyaka nyendo anoka koro kanyo Kindiki kod Mudhomi Njuki jodhi yware manendo eyudo welo mar governor. Ange weche mantiere kanyo.
Kadhi why North Korea has taken the missile test diplomacy path. Makoro sanindi koro piny mando matama man North Korea sani koro yie mamondo mikoro jotwagi weche goeko mag lweny manyalo kelo kethruok malach. Kangyo Kaindi, Pharaohs beat Elephants on penalties to reach quarterfinals. Salah scores decisive spot kick as Egypt beat Cote d'Ivoire 5-4 on penalties after 0-0 extra time. Maindi Kursanindi Koro Azahagiri. The Ivory Coast gumi Ivory Coast okuliga okombe ni akiato gin gi jutugo mabeyo malich kingiyo timno Ivory Coast nyoro nyegi bet kuom Egypt biro poko dwaro yudi tim magocho ga maber ema wuok ga knockouts mane gima ing'eyo. Senators gift Raila Ruto on coalitions after Uhuru did all the work to get political parties bill passed by MPs. His estranged deputy is now set to benefit alongside his Senate House rival Raila and Oka after the bill sailed through Senate by 28 against 3. Ne eno chombela hinya manendo sama koro sani kata mna Ruto manye kwedo gini koro dedo kage cheke ni dhi konye kalore kod Oboke ni sani kata Ruto ne kwede koro odhi konyere kod chik mano kadho kod Senate nyoro gotieno ni endi nikech sani endi koro obende onyalo loso mago magen riwruoge mondo mi koro otigo do kanyakla kod jomoko nikech nyocha ramo ni no kod riwruoge gi ng'ata abro neno kaka odhi bet kodhi nyime jogo eko makoro ne oyudo ringre gi e aora ndo ma yala kane ojwang kanyo sani koro itimo negi nonro ndo mar DNA mondo mi ong'e to koro gin ng'ano girito jogi nyalo bedo ni gin ng'a mae wach ma sani koro dhi nyime. Paro mago eko mag josomo kod jondiko ni kanyo endo koro mondo mi ang'ia ni to koro kenang'o mantiere. 2017 post poll rape cases were by police by police quote in quote manaler mantie kanyo koro jogo eko koro ne timo weche go mag bembo ahinya ne gin obila e gwenge e Kenya kaendi bang' yiero mar 2017. Nyalo somo wachno mondo winji matut to ang'o miyo iwache kamano. Mara ranked among the most Instagrammable destinations globally. Reserve listed along Singapore, Hawaii, and New York. Mara won for the wild beast migration and also had one of the largest number of hashtags. Mana wachmantir kanyendo sama koro nye jintere Instagram Mara koro nye olayo nikech koro ji mang'eyo chini wichikande mag wild beast sama koro gi akoja to giduogo Tanzania to giduogo koni en wach maber ahinya. Oboke gi kena chana bolidho kawuono kane koboke gi kigi otwere ahinya lende mang'eny kanyo ma inyalo ng'iyo achiel kachiel. Oboke kawuono weche tin e gima lich ahinya. Kanyo kaendi Kipyegon Omanyala shine at Soya Awards. Masani kwa wach mantiere koro jogo kuma nyolo kaendi en Faith Kipyegon kod Omanyala kaka jomweche mabeyo ahinya e tuke mag Soya Awards mane otimre odiochieng' ndo manyoro. Who will fly their flag high as World Cup qualifying resumes. Mane wach mantiere kanyo endo jogo kendi matuke Salah scores winner as Pharaohs tame the Elephants. Mane wach mantiere. Can Tuchel build on 12 months of success? Tuchel en jata kweth ma tim ma Chelsea piny bende dweche 12 modong' nyalo timo mang'o kendo maber ma oloyo mano endo kaka oboke ma The Star Musalia to Uhuru, don't force me to hate Ruto. Sani koro Musalia nyiso Uhuru ni we chuna mar mondo mi koro abed ni ok ahero Ruto. Ichuna nang'o? We chuna. Musalia nyiso Uhuru Kenyatta. As the chief says Kenyatta has disappointed Kenyans should not lecture him. Wacho ni Kenyatta eno wuone ma osekuodo wijo Kenya malo kaka eno wacho ni ne Musalia okuodo wiye. Uhuru kende mosekuodo wijo Kenya makalo lege Musalia. Uhuru okone beni koro nyise gimoro amora nikech osekuodo wijo Kenya malach. Mane ler mantiere. Eno kagi gochongi kaendi eno Moses Masika Wetangula nitie kaendi Kihika ma en senator nitie Ruto nitie mano ma en Mudavadi kod jomoko mano kanyagi nitiere Nakuru. Kodhi nyime eno ka Haibu Savula ndiko ka ANC won't survive after the polls, its ticket sure kiss of death. Nisa nika koro ikaw ticket mar ANC midhi gode yiero mabiro niendi koro ng'eni mano endo isego riti ne telo kendo bende chal ng'ama koro kisto siasa bigi weche kata kama ana kata Tabitha Karanja mar Keroche nyoro ne odonjo e ng'anyne ndo mar Senate ma Nakuru. Mano kaka wachintie kanyo.
Oka bosses line up rallies in new game plan to succeed Kenyatta. Tours come after setback caused by Mudavadi move to join Ruto camp. Oka bosses Kalonzo Musyoka and Gideon Moi have organized a series of political rallies after the sudden exit of their colleague Musalia Mudavadi in a suppressed election game plan. The leaders are set to storm Kalonzo Sukambani backyard before campaigning in President Uhuru Kenyatta's Mount Kenya turf. Sanikoro Oka pode nitiye gochne Oka pode ngema gidi nyime. Kita kibo chako yu kambani aya githi mano indegenge kumag central maneka kakoro ngane geni opange Gideon Moi kode Kalonzo Musyoka bende gibro tobo mane penye mantie samadhi kamani ndia no kandi kakoro yero mag Council of Governors duol mano endo mario governors e pachoka indi koro brotimo yero margi penje madong maji penjo kanyo bende ngato masiro Raila kose masiro Ruto mabro donjo kasa ni koro ngeni koro Jakom mantie en Martin Wambora nyalo ngeni to koro ngano geni mabro donjo kanyo endo. The poll will be held at the Tamarin Hotel. All 47 governors are expected to attend the annual event. Unlike the previous elections where the county bosses were united and elected their leadership by consensus, this election has divided them down the middle. The governors are split along Raila and Ruto, the main antagonists in the race for State House. Mane wachimentire kanyendo koro ngento koro ngano gini madu wachung mando me wangento koro gedi bet nango wachino endo matang med kaindi anyisi nyene mna kaluome weche mag siasa emana kodhuro kaindi. Pajesomo vijandiko anano wadis kawacheni ring not enough. Zuchu's mother awaiting dowry. My watchmentire Diamond Platinums is dating singer Zuchu. Diamond friends and Wasafi presenter Juma Lokole announced this on live recording on Tuesday. I am informing you that Zuchu and Diamond are officially dating. He went on to say, it's been a month since the relationship started. It is 1 month now, and love cannot be hidden. Azimio la Afrika ya Mashariki Kenyan mama Kenyan Diamond represent from serious kabisa Africa, East Africa kaindi kajoma chuo. Sasa niko rengi Zuchu. Hapo niko bro chupo kama bro kende. Ndo karaka ko Zuchu modongo to wachikara kama no Zuchu wachonia. Ari to monda ne konyo mudhoko okadwa moro ngado bina getere kende. Diamond to chakufu terdo kor Zuchu mondo Zuchu koro kawni mano koro onyo mnyare. Ko kamano to Diamond podo keta kaka okete no endo. Japo kuvishwa pete sio kuolewa. Maana unaweza kuvishwa pete ukaposwa lakini mtu asioe. Mano Zuchu omiyo Diamond nigi kibarua kaendi mondo mikoro neka konya rutio matek. Asa manana kakoro osep Diamond machone mlingo ni Wema Sepetu. Tanzania actress Wema Sepetu is dating. Obende Wema Sepetu bikoro jenye bende koro odi date gini koro enni kichwado koni tabenda chwado koni. Wakirusha tunarusha maana njoke waje Kenya kacha. Ukidate nina date. Anakora kaka sani koro anakawa Wema Sepetu girio keteka nyendo ge Diamond. Oko yote kawa dhinyime. Say a couple sleeping in the cold after arsonist loot touch home. Maya wachimantire familia mware gwenge mag siasa ni ndi manyo ndi gwenge mag West Game kama koro geni ndo oko Christopher wene majagi ni Prauchiel kod Jawade majagi ni Prabich kod Aboro kagintire Kadiboro village sani ndi koro ne owang odgi ngija moko ngere ni ginjo manade koro geni mna oko. Alliance in offering as Ngilu Kalonzo though relationship sani koro Ngilu Kalonzo paranyalo loso mama bende en coalition machielo en season mar coalitions. Wasa wangi weche manyote mera mag Soya Awards kuma chelo bene koro wangi ni koro enangoma odong weche mag tuke. Gor mayako gal mayengo piny. Nyu yeng kor gor pe kamalich ahinya to nyantie kod jeta kweth mar gor. Son ma waloso to nyisa ni ogin marach ahinya. Lakini sama koro ne ogogor bape adek tika koro wich nyaka koro chak guonyo wiwa nikech mae ok en gor mwang'eyo gor
ok loga la mayot kamano ikulungre ni ene chuor timbe, husband of teams. Ere kata husband be niko rego left, right and center. Posta Rangers head coach Stanley Okumbi says their emphatic 3-0 win over record champions Gor Mahia clearly testifies to their rising curve in the country's top tier. The men shook off the underdog tag to tear their fancied opponents into smithereens in a Thika Premier League encounter at Thika on Wednesday. To jomalo wagi gin tiji kaka Timothy Otieno mane tugo ne Gor. Players mane tugo ne Gor te emakosa ni koro gogor goch makoro goro kuywe. Nyaka tim gimoro kaendi. We can't allow this to go for so long. Wan kaka johera mag Gor Mahia kogalo. Owe wacho weche mang'eny nyanjo ka kwazo ni pap mathika racho miyo ginyal tuge. Wacho no gitugi to points osedhi adek. Watiemuru mondo mi wacho dhi maber. Nyinga ni Okello kiny bende ang'eni wabro romo mar mondo mi watime kaka watime sani niendi bede koro dichieng' ma wanendo maber.